Ramogi TV. Gavana ma Meru Kawira Mwangaza ochako yudo lal tok do mar ng'ur manyeri wito oko ng'ur mare mane ochwalo mar chungo thicho mane otim kod MCAs mag county no. Andrew Ndego nigi ler mathoth. Jong'ad buche mar do mochung'ne chwalo ng'ur do manyeri Jamila Mohamed, Luka Kimaru gi Agre Muchelule ogolo ng'eto mayango ni do onge gi kinde mariango ng'eto ewi ng'ur mane ochwal gi gavana Mwangaza ka giluone ng'ur makamano onge gi ranyisi mong'ith. Kata kamano, giluone Mwangaza pod nigi thuolo mar biro siro ng'ur mare ka lipodno ochwale mbele od buch Senate. Mae timore sama riwruogwa KNA County ma Meru osiro paro mar thicho oko gavana Kawira Mwangaza e apisi ka giwacho ni tije marach ema omiyo gole ka opogore kod weche mag chwech mare. When we went to the ballot on the 9th of August, the year of 2022, we voted Kawira Mwangaza knowing she was one of us. We knew she was a woman by gender, and we supported her overwhelmingly because we knew that as a woman, she most sincerely understood the needs and the wishes of the Meru people. But the 1 year in office, Kawira Mwangaza has proven to be the face of impunity. Kawira Mwangaza has proven to be the face of corruption. Kawira Mwangaza has proven to be the face of discrimination. And Kawira Mwangaza has proven to be the face of disunity. And that is why together, we the women of Meru as a whole, today we support the impeachment of Kawira Mwangaza. Gikwayo od bura mondo ketenge weche mag kit chwech sama gilose wi weche ma otudore kod county no. Wera ni mano pogore gi ng'ur mane omak ne jatelo no mane okelo wach thicho mare e apis. I want to beg and with all respect to beg our Senate. We understand we made a mistake. We believed in Kawira. Today we have realized we made a mistake. She's not the kind of governor we expected to have. Please help us to correct that mistake which we made during the voting day. Meru needs a CEO who can manage sustainable development in Meru. Komachielo, Gavana Machakos wa Vinyandeti wuok oko mar nyiso sir mare ne Gavana Mwangaza ka ojiwe mondo ka okang' mar choko sei gi thoro mar ng'uko sirikand county no. Mimi nasimama na dada yangu Kawira Mwangaza. Hamwezi kuimpeach mtu mara mbili. Tunaelewana? Watu wa Meru walimchagua kwa sababu walimpenda. Si ni kweli? Mimi kama mama nitasimama na dada yangu. Na nimwambie mheshimiwa Gavana Kawira, kama watu wanakusumbua, dissolve. Enda udissolve county. Chukua signature. Nyinyi na ma-MCA mrudi nyumbani, watu wachaguane tena. Wacha kushinda ukisumbuliwa na watu impeachment. Hata wewe ukitaka kuokota signature, udissolve county, utaokota na utadissolve. Si ndio? Na kila mtu arudi wapi? Kwa ground. Ndeti oseo MCAs mag county no kuomneka okang' mar thicho Mwangaza tielo mar ariyo kata obedo ni osekelo wechege ko mag dongruoge. Oluwo ni ponono MCAs goeko ne ok mor gi telo mare ne owinjore gi ruch tend county no mangima kendo jotelo duto doge yiero telo machielo. Onyiso geno mare ni Senate biro reso Mwangaza e mudho makama. Kwa sababu hii maneno ya kusumbua mama kila saa, ni mbaya. Na mimi kama mama lazima nisimame na nini? Na mama, na tunajua shida hivi. Kwa hivyo mheshimiwa Mwangaza Kawira, kaa ngangari. Mungu yuko, Mungu ndio alikuweka hapo. Ile kazi unafanya ni mzuri ya kupelekea hawa mama maskini na baba maskini ng'ombe. Our Senate is very reasonable. Wataangalia ni nini, na najua Mungu atakusaidia, hayo yote utapita. Andrew Ndego, Ramogi TV.